Ahonda mar kahera landore e kor yamo kowuok kuom ng'ato nyaka machielo e seche ma ng'ato man kode ofuolo kata owuoyo. Koso manyo thieth mar ahonda ni chon nyalo kelo thoe mathoth e kind oganda. Ranyisi mag ahonda mar kahera gin kaka ahonda mabedo jumbe adek kata mogwaro, koso bedo gi siso mar chiemo, wito ratil mar del, liet mathoth e del kod ranyisi moko mathoth. Dhano mohingo milion achiel oselalo ngimagi kaluwore kod ahondani. Moko nikech koso kawo okang' mapiyo to moko nikech onge mar omenda. Maeni ne omiyo migawo mochung' ne thieth e pachoka olando ni jalno manigi ranyisigi onego olim od thieth mantie machiegni kode mondo oyud thieth. Ahonda mar kahera inyalo geng'. Kik iwe in kod joodi hinyre kaluwore kod ahondani. Chako chon ne loyo dhi kajuoga. Omiyo mondo wageng' thoe ma ikelo kod ahonda mar kahera, onego wabi kanyakla mondo wayud thieth ka kinde pok oniang'.